Jatend riwruoge mag jotich COTU e alwora ma Kisumu kawuono oriwore kod jowetegi e dhialo odiochieng' jotich ka koro gidwaro ni mondo ober lwasi mar jotich. Gimedo duondgi e kwayo sirikand kaunti ma Kisumu mondo ochwal osara ne jotije kaunti e sa mowinjore. Jotije kaunti nobuogo ng'anyo mana thuolo machuok tok jochiw thieth ma Kisumu bende nodhi e ng'anyo. Bende gidwa ni tend kaunti ober lwasi mag tich ne jo ohala matindo tindo ma osiko ywak ka ni giwito thuolo mag ohala ka idarogi koa e chiro achiel nyaka e machielo. Solidarity forever, for the union makes us strong. Wang'eyo ni jotijwa mag county government pok oyudo mshahara kuom dweche 3 mosekadho kendo gineno matek ahinya. Wakwayo mondo sirikal maduong' ma Nairobi, nikech wang'eyo ni gin monego gikel pesa, gikel pesa no mapiyo mondo ochul jotich. To kata kamano, wawacho ni to kata sirikal magwa mag county ok onego bed ni obet abeta ni gimemore ni ging'iyo mana pesa moa malo cha. Nyaka gin be gipuonjre loso pesa. Ok ginyal bet ni gidwaro ni pesa moa malo cha ema gidwaro to gin ok giloso pesa ka. To yo mar loso pesa en ni nyaka wabed gi kambe ponge marego kendo maloso gik moko minyalo usi. Kikomi ogore piny nikech jomoko jomibadhi moko nouso kikomi. Ka giseuso kikomi to koro tinde kikomi en kuma ng'ato okete terela emokete tendene mopak kanyo kikomi ok ti to kikomi no kende oromo ndiko nyithindo mang'eny malich.